Warwako kendo ni siem koro gol ne jogo makiko it jopiny kod weche miriambo gi athu akaluwore kod chenro mayande otim mar keto kembe rego sukari e lwet joket mwandu mondo jopur niang' oyud lokruok. Komishona mar kaunti ma Kisumo Benson Laparmorjo wacho ni ok en adieri ni sirikal ouso lope jopiny mawuok Chemelil kod Muhoroni, komedo ni kembe kende emomi joket mwandu mondo med bero sektano. Omedo ni chenro mar miyo joket mwandu kembego biro nyuolo lemo ni mar thothgi yande ni kod masinde ma oti kendo manok nyal miyo gi piem maber kod kembe ji giwegi. Kambi mar Chemelil sani koro itayo kod kambi mar Kibos Sugar and Allied Industries, kamano mar Muhoroni to ne okete lwet West Valley Sugar Company Limited. Hata ile lisi ya kampuni zetu Samiwa, kuna wale walikuwa wanajaribu kupinga, lakini ukifuata kabisa shida haikuwa mambo ya lisi, shida ilikuwa ni mambo ya ardhi. Na wengine wanaanza kuongea inapeana siji kwa nani. So hakuna kitu imeuswa, na hata rais ametaja kwa hotuba yake, nothing has been sold. It's just that lease program, and this is a government policy. And when it comes to implementation of the government policy, we must embrace the same. We must support it 100%. So nobody should make an attempt to try to oppose or to try and incite the members of the public. Kambi tudruok mar Safaricom oyango chenro motisi ni M-Pesa sokoni kaka yorno mar ringo higni 18 nyaka ne chak chenro mag M-Pesa. Kambino